Your airtime at PAP with zero transaction costs. Machigne nyanya koram gajuang wadonje kidieny marario mara chendo ni mara many piny na singo ni twak Easter Ching ma en jatatije mara KFEDO, Kenya Female Advisory Organization, manende ruok mabende rango weche gomotenre kod telogo mag jomamine. Ang nonyiso mathoth chiel kachiel koe county wa ma Kisumu studio wa Maramogi TV mantiere county ma Kisumu. Easter Ching hoimore machigne ahinya rameny piny. Oimore ahinya. Ageno ni aluongo nyingine makare Easter Orchestra. Erokamano en Easter. Machiegni ahinya. Fulrin wane ni Kwaramogi kapok wachako riwruogni mar KFEDO utime ang'o thothne kaeto bende neno ka in jatatije kara CEO jalno mabende ochung' ne riwruok ma kamae. Gin okenge mane mukawo anya kutenre kod jok mamine. Gin ang'o gene mutimo kutenre kod riwruogni Easter? KFEDO en gi dho ngere iluonge ni Kenya Female Advisory Organization. Wasibedo ka watiyo e tiego mine nyaka gi chuo nyaka yowuoyi gi nyiri e gweng' mondo wayud ka ratiro mar dhano e kit chwechgi gi kuonde mopogre opogre giyudo. Koro gimwatimo e KFEDO kanyo en mana warango ni ka ng'ato ntiere e kuonde mar puonj giyudo ratiro gi mar dhi e puonj ma ok migi jwang'o. Koro kata sani watimo gik moko mar nyithindo mantiere school nyaka jok madhi e kuonde miluongo ni TVET. To kendo sama watimo magi to warango ni dhano sama gintiere gweng' kuma gintiere mopogre opogre tiego mane maginego ging'e mondo ratichgi kik rochi and kata sama ji wuok kuonde magintiere nego bed ni ging'eyo ni piny kaka wacho nego ging'eyo ni nyeko giyud gik moko kuwa kuom sirkal mamalo gi sirkal mapiny e budget mondo budget ni okony kaka loko ngimagi. To mogik bende wawacho ni nyaka wariwre gi oganda mopogre opogre mondo sama wariwre e paro to wariwre e timbewa to wanyalo miyo kaka wan ka jok machulo ushuru wabed mondo wayud kaka waloko piny nikech duondwa ema momiyo gik ma konyo dongo pinywa wabedie an kamine waboyudo kaka samwa loso e weche wagi tiyudo ka gik machandi e odi ata gik machandi kata kuonde mopogre opogre duondi nyalo bedo kanyo mondo yud mondo kaka iyudo lokruok mopogre. Erokamano ahinya Easter. Ahero kaka iwacho weche motende kod ratiro chiwo duol kata golo duol mondo mi winji kachiel kod loko piny. To king'iyo malong'o mage gin mise abende jatelo jaod bura machon mano kanyo Mama Phoebe Asiyo no keto maino mokadho noneno ni ratiro mag mine ong'i kendo ne malong'o tend mine bende noteo mondo mi oneni ongirore yo makare bende noteo mondo mi duol mar joma mine owinjre kachiel kod loko piny kotenre kaka oganda neneno jogo mabende gin jomamine kotenre gochego mag telo. Nyiswa ni to in kaka jatelo mabende sani injaratije kendo mano ok en ngadho matin ahinya e riwruok machal kod mae. Bende nitiere okenge mane isekadho ma samoro ni golo mfano kata ranyisi koya kuom Mama Phoebe Asiyo. Tipare nade kaka jatelo no mabende okelo lokruok e pacho kae? Aparo Mama Phoebe Asiyo gi milongo ni Kenya Women Political Caucus. Kenya Women Political Caucus bade sama ambe kapod an rawera kaka nadonjo e weche mag rango kaka ratiro mar mine nyalo bet mano koro kisiasa. Koro mano emane warango ni mine nego bed ni donjo kar siasa to an man sano koro kana wuok e college. So sama warango magi to warango ni kaka an rawera ndalogo gimin wabe nentiere kanyo gimine moko warango ni mine nyalo donjo siasa nade nikech dalo no emirango kaka gik moko nentiere manyalo keto ni mine chako donjo siasa mokwongo. Kor en apare nikech ndalogo emano wachako rango kaka Kenya Women Political Caucus mane wan bende wan members mano chako mano tele
Kenya Women Political Caucus ne rango kaka wanyalo timo magi. Andi neno kata kirengo monde mane tiere mag siasa mang'eny ne wacho ni notegno ahinya e dhiro mondo mine obed kuonde mag siasa. Nikech nowacho ni kidonjo kar siasa kanyo e kinyalo bedo gi duol mondo ichak loko gik moko mopogre mondo ywa mine mopogre kuonde moko ahinya. So ntiere mar siasa to kanyo bende irango ni sama iketo mine mag siasa, mine bende nego ne bed ni imbe nyalo go kura. Koro kibeda beda ni mine mag siasa ni yoge kata gigo kura. Egi ni neno kama maendeleo ya wanawake ma en bende en mane otelo kabisa e wach maendeleo ya wanawake kaka ng'ama chako maendeleo ya wanawake noket mondo maendeleo ya wanawake obed movement maduong'. Koro gima pare go ni samo wacho ga sani ni warango trailblazers jok mano chako gik moko momiyo kuma mine nitiere sani e Kenya wawacho ni Phoebe Asiyo ne ng'ama nomiyo gigo timre nikech no yawonwa kuma maduong' kabisa makata sani pod yudo ni samoro kata ndalo ma pod nongima sama kwero yudo ka mine pod yudo gik matek dongo kelo nyaka 2/3 gender rule nikech e 2/3 gender rule no omiyo mondo oketo kiwango maduong' mondo mine bende donje e telo. Koro mano en ng'ama no omiyo kata katiba. Koro waparo kaka ne warango katiba gik mwaneno mantiere katiba ma teno mine en bando keto. Koro mane maparego nikech oyaro kuma koro duondwa bende nyalo bet moten gi sheria. Erokamano ahinya kaka nyako matini wacho kanyo ne yae kar tiegruok kaka ne chako tudri kode achiel kachiel. Ere gik mane kwanyo e kitelo mare masani osedhiri nyaka kumigi Kenista? Gima nakwanyo kuom en jing'o okidog chien. Ka udwaro dhi kamoro en yora muchop nyaka kuma udhino. Mano ema kwanyo kuome nikech ka owacho ni kae ma ji dhiye to oyoro moyud kaka ji nyalo chopo kuma entiere no. Mano e jing'o gi teko giwe ok inyalo luor nikech kirango kaka embende kwa paro kaka ndaloge en owuon nogolo dichuo mane ji ne paro ni ok nyal gol e dalagi kuma entiere to golo. Mano nong'iso ni ok inyal luor to gik midwa timo riwri gi jok moko bende mine mopogre bende rawera bende riwrigo mondo bende imbende itieg jok moko sami wuok. So mano wacho ni kiki we thuolo mondo dong'i nikech kokikonyo jok moko to mano bende ibo yudo ka thuolo duong' maduong' kabisa. So mane makwanyo kuome e wach mentorship. Nikech mentorship en tiego jok moko to sami tiego jok moko bende iyudo thuolo mondo sami wuok kamoro to jok moko donje. Koro onge gima iwacho ni thuolo bet ni nafas onge ni jok moko onge nikech utiego rusa mudhi mbele. To mano miyo jing'o kuonde mwawacho gi dho ngere ni movement building nikech uriure tusudo mbele kanyakla. To samo sudo mbele kanyakla samoro kata samoro gimoro goyi to pod dok chien mondo rang ni ang'o manotimo wakachacha to mondo warang kakwa watiego kuonde magigo timre mondo kik walaliyo. Mane mana alan from Mama Phoebe. E kinde mane watwak gi mokuom jotelo ma ntiere sani e kombe opogore ne gitemo wacho kaka ne en jatelo mane ntiere kod kido moko kata kitelo moko mane ginyalo gombo mondo me gin bende gibedie jotelo ainago. Iparo ne ginang'o gini manomiyo lok kaka ing'iyo tend mine pacho kae ma bende kane ing'iyo Mama Phoebe Asiyo tinya wacho ni kawuono kwa ng'iyo tend mine to aneno ka gigo manotim anyako tendre kod wechego mag telo osekelo lokruok kaka oganda ng'iyo telo mag joamine thurka. Gimoro achiel iwacho ni jatelo gi dho ngere nego bed ng'ama fearless ok iluor nikech ka idhi kuonde moko makata iwacho gik moko kuomi ibedo ng'ama okoluor nikech ibo wach gik mang'eny to kiwinjo gik mang'eny miwacho kamine kuomi tibo yudo ka ok ibidhi. Koro fearlessness nikech kuom ne ntiere makata igolo ng'ama nong'eni ok onyal wuok e loch notimo. Visionary mano bende entiere oneno kuma bor
jatelo nego beni neno kang mabor makata sama ji biro to gineno to giyudo ka mago en gik ma ng'ato nositimo makoro bet mayot mondo gik moko otimre nikech kirango Mama Phoebe Asiyo irango ka by the time manowacho ne nitiere conference 1975 mane wacho ni mine nego bed ni donjo kuonde mopogre mag telo tiyudo gi na by 1979 en osechako timo gigo mano nyiso ni ando timo gigo mobet ng'ama nitiere ma ji neno ndalo mang'eny kendo gimoro bende mano koro gi dho ngere luongo ni trailblazer oyawo yore to samo yawo yore ni to ojiwo ji moko mondo bende donje e yogi mondo giyar yo kanyakla to kendo gimoro bende ineno ka bende nopuodho ji mondo wuoth gi jok mopogre opogre nikech ok no wuoth kende so ng'ama ntiere telo bende nego bed ni sama in kanyo ji adimi keto mondo donj kuma intiere no magi gik mwaneno kuom Mama Phoebe Asiyo to gik moko bende oketo sama ne ntiere ka prisons kae ma wacho ne ratiro mar dhano mar mine mantiere jela bende nego bed ni ntiere koro kata jok manojwang' ma sani koro ineno ni sani ji nyalo dhi ma kata tinde waneno fashion show e prison kae mago gik manotimo manowacho ni ratiro mar dhano en maratiro mar ji te koro mage monego bed ni warango ng'ama ntiere telo kata sani nikech mago kitimo tibo yudo ka ibo pari nikech ni yaro yo tiyawo yo tikelo chike to ok ni ng'ama oluor mondo yud gima dhano nyalo yudo to particularly warango ni mine nikech no yaro yo ni mine mang'eny e gin waloso kumwaloseni. Erokamano ahinya kirango kit telo masani ntiere pacho kae Easter anyato telo mar joma mine bineno ka lek mane Mama Phoebe Asiyo ntiere gode kinde no osechopo kare koso pod wantiere kod ndawa moko mondo mi wachop kama ne dwaro mare de gom mondo mi ogigie. Lek no chopo nikech kwarango kata sani e katiba nikech noloko nyaka gik moko kane iwacho ni gine jok mane ntiere en commissioner mar Constitutional Review Commission mano keto chik mar not more than 2/3 so lek no waneno nikech ka noket not more than 2/3 mane wacho ni mine nyaka beda ni idhi in jang'enge kitemo to mondo ichop mana kanyo to ne bet matek ni mine mang'eny en no nyalo nikech nen gi jingo to nen gi sinani ndalo cha to mine moko to ne yudo ka mano bete matek kor 2/3 sani waneno ka 2/3 gender rule omiyo mine omedre e telo tineno ka sama mine omedre telo kuma gintiere ni kata e county iyudo ka county assemblies kuma mine omedre telo tiyudo ka koro chike moko bende makonyo mondo ng'ato kik jwange kit chwech ne nitie koro iyudo ka policies moko mano nego wabedgo kata the policies mawacho kata gender mainstreaming policy marango ni kik bagi ama kik ng'ato bed ni ok rang kit chwech ni nitie sani koro nikech wan gi jok mopogre opogre e telo mano bende iyudo ni sani kata sani koyar yo ndalo cha ok ni diyud ni kata wayudo governors kane onge ng'ama notelo e rango ni ng'ato nyalo bet jatelo ka MP ema yudo ni sani kata kuonde mwantiere wan gi MPs mopogre opogre wan nyaka gi governors mamine mano nyiso ni oyaro yo ni in nyalo bet gimidwaro to e telo kae inyalo timo gik moko mopogre opogre koro mano ema waneno kuom gima Phoebe Asiyo noyawonwa to wanene nyaka sani ni kodhi mano obologo dongo nyaka sani to dongo motegno. Kinde moko ne ana wuon na timo romo kode kendo no temo wacho ni kai ng'ama miyo nyaki bed ng'ama otegno kendo ng'ama bende kochung' ka wuoyo ti wuoyo motegno kijatelo bende wuoyo kitegno mamiyo ji yie kuom gino ma bende wacho sani kwa winjo kitisa masani Easter wawinjo kan tiere jowa moko ma bende luongo jotelo mamine ni flower girls ang'o makelo wach makamae gima bende ne walan kuom Phoebe weche mang'eny nyalo wach kuomi
to kiti gi tibe gi ema miyo weche go dhi rumo. Mago gik manowacho ka wawacho ni iluongo gi dho ngere ni gender based violence, miwacho awacha ni in flower girl nikech ng'ato paro ni ok in ng'ama nyalo timo gik moko mopogre. Koro giparo ni duondi ok nyal bet. To ineno ka sani kaka gisitimo kata leadership training gik mopogre opogre. Ineno ka sani e weche mopogre iyudo ka mine osetieg magidhi kuondego. Tiere nyaka chuo makodonjo kuonde moko kirango kata Hansard report pok giloso nyaka ne gidonj kanyo. Signature to gi sign sama gidhi kuno to pok giloso. Dak luongi ga ni flower boys. Jok moko maybe okibiloso to koyieri mondo idhi tim telo inyalo puonji majiwi mitim gik mopogre opogre. Asineno mine manodonjo e siasa, modonjo e assemblies, moloko gik moko to kata sano mano miwacho negi mondo mine chuny gi tho ni kik gibed kanyo. Onge flower girls, kantiere flower girls kara wambe warange flower boys mok los ga kuondego dak wach negi gi kamano. Mano ayany mondo kik mine obed gi jiwruok mondo gidonje loch. Iste paro ni diponi samoro mine bende chiwo thuolo mar mondo mi magi timre. Samoro ntiere kit twak moko ma kiwinjo ka jotelo mamine wache kuonde ma bende ntiere rombe ma tisini rali, mago ma bende kuonde ma imanye kura. Iwinjo ka samoro ithor tigi kit chwech margi, mar penjo ganda ka boromo kata okoromo. Iwinjo ka ntiere kit twak moko ma thoro wuok. Diponi mine bende loso thuolo mondo mi wach gik machal kamagi kuomgi kalure e kit wach mane giwacho. Kane luwo weche mane Phoebe Asiyo thoro wacho, ne ok inyal winjo kit weche moko mwawinjo kawuono, kiwinjo ka isero godo mbolo, winjo ni ka ochiki ni dhimi kura, gin weche moko miwacho to gikone ntiere kumilengo godo. Ere kaka pachi ntiere wi wach makamae? Diponi mine bende ntiere kaka kose wuotho malongo ahinya to moko kuom jotelo ma mine pacho kae kendo chiwo thuolo mondo mi wach weche machal kamago kuomgi. Gima nyalo wacho ni sero mbulu gi gik mopogre opogre. To jok moko kata thum, wawacho ni irango thum kata weche ma wawacho ohangla. Ohangla kiwero ntiere weche moko ma kowach ni iwinjo thum mar ohangla, weche ng'eny kanyo ma richo ni jok moko to beyo ni jok moko. Koro gimore no ka sami iwacho gigo en niya, e dho ngere iwacho ni sexualization. Idwa mondo in ng'ato koneno miyo to gimoneno en mana kakichal ama mane ema ji paro na ka giwacho korka iborango telo mar miyo. To warango ni telo mar miyo bi moingo kaka chwechne chal. To ka mano obedo, ibo yudo ka ko gigi iyudo ka mine ko wacho mago weche ma kagiparo ni ber ni jok moko ok ber ni ji te. Jok moko bende ok dwa winjo weche go nikech gini dwa winjo ni gig midwa timo, sera magi midwa timo, chike mage midwa loko, ang'o midwa timo. Koro gik ma samoro itimo ga e weche mopogre opogre en mana weche ma jo anjao samoro dwa wacho ama giparo na ka giwacho to bo miyo mondo ji mor. Wanyalo wacho ni mago osibet kitimo nikech thumbe wa mawawero, weche wa mwawacho bende osemedo ka gigo medre kabisa. Koro gik mirango ga gi ema wacho ni ang'o miyo mine ma iwacho ga ni giwach giku mar chwech mar dendgi. To chuo poka winjo ka dichuo moro wacho kaka gik moko ma ntiere dende chal ama kaka ojaber ama en silwal poka winjo ga. Koro magi bende e weche mwatiego go mine ni samidhi wacho weche moko inyalo wacho gi kiparo ni en gima moro ji to obo jwango jok moko nikech koro mane kaka jibo neno ni mine te chal. Mine te ok chal kamano, mine te bok wach weche go, mine moko wache tok weche te mine te wacho. Koro ka gik mwawinjo go bende wawacho ni jok mantiere siasa madwa loko kaka weche iwacho
walok siasa mondo kik ji par ni koneno miyo moro kadwa bedo e telo to mage weche kende monyalo wacho mondo ser jo ombulu. Inyalo wach ni jo ombulu gik mopogore opogre mondo wachak loko paro ni mine kineno miyo ek mana ni ineno miyo e kit chwech ne moro ma iparo ni en kit chwech ne en mar nindruok mago bende minenoga to en mar paro maliw makelo dongruok. Ntiere thuolo ma bende sani oganda ikore ne yiero kendo sani koro wachomo kama dhi winje weche moko motegno hista. Ere gima owinjo bed ni utimo kaka riwruok joma mine? Bende un gi thuolo mar twak ung'e kaka udhi frame kata keto yore modhi manyo godo ombulu ir oganda ma oko odok korka chiena kata odok korka chwech mar mine mondo mi bende gigo mane Phoebe Asiogi nokedo ne kindego machon mane gidwaro mondo mi mine obed joma miluor makare to ok ng'igi kotenre kata ka gichalo chop kare. Wadwa wacho gima Phoebe Asiogi notimo. Achiel noketo gimoro miwacho ni maendeleo ya wanawake. Maendeleo ya wanawake ne en kuma mine mora na nyalo yudo thuolo mondo bede kumiwacho e twak mopogre opogre. Obed twak mar wacho pesa nikech mano bende mano kel pesa ma mine nyalo holo, mano bende nokelo. Koro ka warango gima timo ni sani wantiere gi rawera matindo gi kata mine madongo mantiere gi miluongo ni movement mopogre opogre. Apart from maendeleo ya wanawake wantiere gi mine moriwre man gi paro mopogre opogre. Koro mano bende en mano chako ndalo moko tu maendeleo ya wanawake. So maendeleo ya wanawake kwa warango warang nyaka maendeleo kwa wanyalo wacho ni maendeleo ya vijana. Nikech kata vijana bande nitiere nyithindo kod jok marawera mabende time wadhi timo ombulu kura ma 2027 ibo yudo ka mage yore maka ojiuji tibo yudo nyaka grassroots jibo ng'eyo ni mae ng'ama nyalo gone kura tigone kura kama. Ibo yudo ka kuonde mopogre opogre ka en omenda nikech sama ji goga ni ji kura igonyoga ji gi pesa moro matin malich. To yudo ka enterprise fund gik mane miyo ji mondo giyud pesa ofuko nikech pesa kin go ofuko to ibo yudo ka kura bende goyo mayot ni ng'ama dhi medi pesa ofuko to kionge pesa ofuko tigonyi gi pesa matin malich to ng'ano wuok dhi. Koro gik machal kamago mwanango ni ka nitie biashara fund gik manochak gik machal kamano women enterprise fund mago ema ne tiego ji mondo kigone ng'ato kura ing'iso ng'ato ni an gi mara ang'o mimedo ang'o mitimo mondo kadwa timo ohala na dhi maber. Ok iwach ni koro pogna matin to idong gi 50 bob no nyaka chieng'. Koro magi ma podwa parogo Phoebe nong'iso ji ni inyalo bet gi ndhadhu gi nyadhi kumidakie ma ng'ato kik bi mondo roch ratichi mar go kura amo omi chunyi ogore piny nikech ng'ama idwa gone kura ok yudo sama idwa dhi ka ballot. En nogore moyudo moyiere gi jopiny ma jopiny nohere. Koro mago bende mowacho ni ji ni kigo kura tibo yudo ng'ami hero goya kura to bende itim tiji mondo kik ng'ato kethni kaka idwa dak ngima ka nikech ng'ami yiero ebo momi ngima maber ama ngima marach. Erokamano ahinya. Ntiere riwruok mabende itajo mano mar maendeleo ya wanawake na bende nochung'ne motegno ahinya. Sani mande riwruok mabende pod nitiere sechegi kendo pod tawo chenro mopogore opogore mag mine. King'iye gi ndalo mane Mama Phoebe ntiere riwruogno miwacho ni ne in rawera kendo ka in bende ni an ing'iye to ing'iyo kit telo maber monjo bed ni luwo kaka rawera. King'iye gi sani bende paro ni pod entiere ngadho mano entiere chon e kinde mane Mama Phoebe Asiogi otelo ne hista. Sani pod maendeleo ya wanawake nitie to maendeleo ya wanawake onyuolo moko mopogre. Koro sani yudo ni sama pod entiere ni gimonyalo wacho ni nomiyo ji oyudo paro mopogre nikech Phoebe Asiogi bende en jakom mar Kenya Women Political Caucus.
So wan gi maendeleo ya wanawake mane timo gik dongruok e piny kata wach mar merry-go-round ni bende timo mondo ji otim nyoluoro. To bang' mano Kenya Women Political Caucus mane Phoebe Asiyo bende ne nochako omiyo koro mine ntiere gik mopogore opogore. Maendeleo ya wanawake nitie, caucus nitie, kata sani wayudo caucus mamiyo telo, mamiyo jiwo mine madwa donjo e siasa mondo donjo e siasa. Koro yudo ni ntiere gik moko mopogore opogore manonyuol from gimiluongo ni Kenya Women Political Caucus. Ntiere gik moko mopogore koro movement, wuoth mopogore mar mine nitiere mang'eny. Kirango gik manowacho mar tieko gender based violence kata e politics, iyudo ni sani ntiere jok mopogore opogore ba mano bende ema girango. Koro wawacho ni maendeleo ne ntie gik mane gitimo ndaloge, sani pod ntie gik magitimo, to ntiere gik moko bende nikech maendeleo nochako omiyo moko bende ntiere nyaka sani. So gik machal ka caucus nitie ma mine nyalo bet kanyakla mondo wach ni mae mwadwaro ka girango ng'ama gidwa puodho ama ka girango gik magitimo e alwora magintiere. Koro mane mwarango sani kwa wacho weche jiwruok mar mine e telo gi duol. Erokamano ahinya. Achiel kuom gigo mabedo notimo en ni nawinjo ka in bende wacho ni nogolo achiel kuom jogo manoneno Kiki Amayo e kinde no mabende ne en jasiasa motegno ahinya manogole e kom. Ma en okang' mane ok yot ahinya. Sani king'iyo iyudo ka mondo mi ng'ama miyo donje e telo nyaka bed ni bende bed gi teko mar nyalo mar lombo joma chuo kaachiel ki joma mine gi rawere. Ta inya bedo siga ahinya kama ng'ama miyo kata jatelo mamiyo dwaro mondo mi olombie joma chuo mondo mi owe gone ng'ama dichuo kura to biyo gone kura en owuon kiko ng'ama miyo. Ginang'o gini ma joma mine nyalo timo mano ni kato bedo ni gin piem gi joma chuo to ok gimiyo piem moro bedo maneno ni koro ging'iyo kata look down upon, gijaro gi e yo moro. Kata kamano mondo mi giket mondo ginene gidhi tiyo kaka jotelo to kaka mine. Ere gimo jo bende mine timo nyaka sey mabende kwa ng'eni thoth mine dhi chung' kendo laro kome opogore opogore yiero mabiro. Easter. Sani wawacho ni kik wawiwa wil ni sani ntiere presidents mopogore opogore man bende gin mine. So kata kin miyo, in miyo, korka inyalo bet bende jatelo. To inyalo bet jatelo ma miyo. Koro gima wawacho gima nyaka timre sani en ni nego kik wayud ni sama idwa go kura tiyudo ka choch nitiere sa campaign ma mine iyanyo ama mine moko bende igoyo. Wasiyudo ka gik machal kamagi timore. So mano miyo ji luor mondo ni sama idhi kamoro to ntiere lweny mang'eny. Gima kendo timre en mar riero wach, particularly riero wach ka party. Iyudo ka loch mane Phoebe Asiyo otimo. Wawach ni party, for example, sani koro adhi wacho ni party mar ODM. Party mar ODM sani iyudo ka okang' manoket mar 2/3 no oyudo ni sani wayudo nyaka ni jakom mar party mar ODM en mana miyo. Nikech magi gik mosiket. To ka ji neno ka miyo nyalo telo kuonde mopogore opogore, ng'ato ibogone mana kura nikech mondo ibed jakom ma ODM bende ok en gima yot. Nikech nyaka yieri mondo puodhi mondo ibed gima chal kamano. Koro mago bende wayudo ni ka ineno ka okang' moko pogre kata parties moko mopogre opogre bende iyudo ka mine ntiere telo, rawera bende ntiere telo. Ibo yudo ka mae bo pogre nikech ji rango ka telo mar miyo nyalo kelo gima kama, gi telo mar dichuo bende nyalo kelo gi kama. So mane mwawacho niya samwa dhi mbele kae mine mama Phoebe Asiyo noyawonwa yo. Ok wanyal weyo mondo yono odinre. Nikech ndalo cha ne tek moingo ndalo ni. Sani wantiere nyaka gi constitution. Sani wantiere nyaka policies, nyaka act mar political parties act. Mane onge ndalo cha. E gin constitution sama nentiere gigi no soye. Koro wang'iso mine ni sama ng'ato dwa miyo gigi iluongo ni gidongere ni clawback mondo gol moko nyaka wabed ni waparo kaka embe notegno
mondo wasir gik manotimo mondo kik gol e party kata e Kenya. Ere kaka joma mine ma jotelo winjo nywanda bende joma chuo mondo mi kik gine nasaneno kuonde ma bende joma chuo ni tend mine en telo marach samoro gineno ka achiel ariyo gi gik moko ok morgi giduogi wacho ni emomiyo ok wadwar tend mine. Ere gima nyaka joma mine tim mondo mi oduogi e geno mar joma wuone kata joma chuo e telo mar mine? Adocho ni miyo ber gabera kapok miyo ber kabisa. Ka en binot en ng'ama ber. Kochopo osiptal en ng'ama ber. Kochopo kaliel ma in monego bed ni ibet kama ikonyo ji itimo service kasiwanda mano tin ng'ama ber. To kochopo kuma koro idwa kawo loch matendi ni mineno ga kata e bura e od bura mano koro eka in ng'ama ok ber ahinya. E siasa kae miwacho ni tend mine e community mine gi chuo riwre ma gitim gik moko maber. E groups mwawasineno kata kuma tiego e community iyudo ka ginyalo timo telo gik mabeyo. Koro gimwadwa wacho ni jopiny telo mar mine wasineno ka mine miyo kodong' kamoro to nyalo rito gik moko maber malich. Moko bende nyalo ketho gik moko to mine kumorito ineno ga korit maber. Mane gima idwaro e siasa. Ng'ama kochopo to en gimoyudo to rito mamedre mokan moranka gik moko te jok mantiere alwora ne yudo gik matindo tindo e kaka irange ga kuonde moko mamiyo ber ga chande. Koro kuonde mamiyo ber ma oloso dak molos ot molos gweng' mane gimodwaro samwadhi e siasa. Nikech tich bonyalo timo kuonde moko mopogre opogre go onyalo time nyaka kumentiere e siasa. Koro wanyiso mine dhi wauru mbele wadhi mbele mondo wakaw loch kuonde mopogre opogre nikech wang'e ni wan gi rieko wan gi jingo to wan gi sinani manyalo konyowa mondo wambe watel e mier mopogre opogre. Erokamano ahinya. To ang'o minyal tim mondo mi olok paro ma jok madichuo thoro bedogo mar noni pononi mine omitelo to nitie ka ginyalo nyoro gi ahinya. Ere kamonjo bed ni girome luongo ni middle ground mano bedo nang'o Easter. Neno ka en penjo ma bende achiel kuom joneno openjo kae gidwaro mondo mi iduoke yo makare. E gweng' kata e piny chuo gi mine betga mochopo e riwruok ka girango kaka ginyalo dongo piny kata ginyalo rango kaka gidongo udi. Koro wachak gi kaka irango kaka in gi ng'at midak go e ot ama kata nyimine gi udak ga winjru kaka unyalo timo dongruok. Nikech samirango kaka ubet gi jaodi e ot mupang gik moko mine mi wach dik sano ni miyo ni nyalo timo gik moko mopogore opogre. Miyo madhi katelo en kana dhano koro irango ni qualities mag leader ang'o midwa rango e jatelo. So kidwa rango gimoro e jatelo ne ginang' ni ng'ama ne timo gigi kaka Phoebe Asiyo kaka jopiny nopuodhe mowacho ni onyalo timo tich. E kaka inyalo rango miyo moro amora mantiere gi qualities machal gi ma membe nowacho. Marango ni japiny ma gima inyalo rang koro irango ni en miyo en dichuo. Kagi nyalo timo gima romre, jaka be nitiere gima idhi rango ma ka miyo ni otimo mopogre sani iyudo ka gik moko pogre maber kabisa. Adwa miyo example achiel kende sani e wach leadership mar miyo. Sani kirango e counties matimo maber kabisa. Mane gima jopiny wacho kendo giwacho ni moko otelo maber. Irango ka e pinywa makaluo kae. Kirango ni Homa Bay County sani motel ne Gladys, Honorable Gladys Wanga. Ineno ka gik moko opogre. Ineno ka gik moko itimo, ineno ko keto mapiny mangima neno gima miyo nyalo timo. Arango kata counties kae, arango kata jok mantiere kata members of county assembly. Awach koro kata Kisumo ka.
ang'eyo members of county assembly makata obedo nominated ma yiero ga ji magitim gik moko mopogre opogre. Mano nyiso ni telo oken kaka kit chwechni. Telo en gima irango kaka inyalo timo. Telo ken ang'enge. Koro mine matimo tich maber nego puodh ma nego oyier gi jopiny nikech ging'eyo gima mama ne nyalo timo. To kirango koro ni kochopo kanyo ni ji go agoko tigo mine tiyanyo mine ma mine koro luor. Mombo yudo ni samosi chopo koro ji ywagre ti chako dok ni ng'ama ni weyo ni okonyi to deni yiere mondo donji. Koro ana wacho ni ajiwo ji wan gi jotelo mine mojing motegno mar wigi ler manyalo konyo mondo wadongre e piny wayier gi uru kochopo 2027. Erokamano anyano ka Bature na achiel kuom joneno mago wacho kanyo ni owinjo wayo makare kaeto wacho kanyo ni ikaw mos mage. Wacho ni kama Kenya chope sane nyaka mine oti matek kaka Mama Phoebe Asiyo notiyo matek na piny Kenya kendo kik giwe luoro joma chuo to joma chuo be omi mine luor giwe yanyore gi mine ndalo mag siasa. Wacho ni ng'ama chayo miyo kendo yanyo miyo ong'eni oyanyo nyaka min monyuole. Mano kanyo Batur wacho ni kaw mos mage. Haya kawatieka no kwadong dakika madhi 5 kamae wadwa go mbaka e kidieny mogik kama dwa wuoye mine gi mine wasego mbaka mine gi chuo e kindgi kaka ginenre wechego mag telo. Pile iwinjo kia Hithor wach ni mine gin adui kata jasik mine wadgi. Ere wach miwacho i wach ni ben adier Hista? Mano miriambo makende e siasa kae kende ni wacho ni mine gin adui e siasa. Tiyudo ka e siasa kae ana wuon osikonya gi miyo mondo achop kuma ntiere. Koro miyo kuma entiere ok en adui wadgi. Inyalo bet ni kuma intiere ok ine ka siasa ma ng'ato goyo ok berni. E kaka dichuo moro be nyalo wacho ni ng'acha to gik mowacho ka ok berna, an adwaro mae. To ka dichuo wacho en mana ni gipogre iwacho gi dhongere in thought. Ni koro thinking margi opogre, paro margi emopogre. To ka mine paro gi opogre to mano koro in adui. Paro nyalo pogre to kochuno ni ka pacha gi mari opogre gimoro. To koro ok en ng'ama kadwari en jasigu gik machal kamago. E siasa ka winjo ga mago kabisa. Mine ohero mine wetegi gisikonyre kuonde mopogre opogre. To ka achiew kuma koro wapogre mana e paro mar siasa ok wan jogma josigu. Kendo gigoga kura maber e gin sani ineno ka mine medore e kuonde mag siasa tiyudo ka mine ntiere gik mopogre opogre. So wang'eyo ni kwadhi nyime paro no miketo ga ni mano en wach miketo. Wach no rumo to borumo kwa neno ka jok moko mang'eny bodonjo kuonde mopogre opogre mondo gibete telo to gikaw loch. Erokamano ya Hista ka watieko nyiswani to sani wang'eyo maber ni kwan joma mine ntiere ga malo pile kendo en kwan mamalo moloyo kwan joma moko. To king'iyo kuonde mathoth iyudo ka samoro miyo chung to odhi odong kendo dong maber kabisa odong chien kocha. Ang'o ma mine nyatio mano ne gi siro ten joma mine kendo gineno ni koponi ntiere ng'ama miyo ma bende ochung to ok rang ni en miyo kende to bende rango ni ben gi teko mar telo. Ere gik monjo bed ne gitio mano ni gineno ni gichwalo jok mantie kod nyalo malong'o mar yudo telo kaeto bende gichiwo sir mowinjore ne jowetegi ma bende dwaro kome opogore opogore anyate paw siasa. Hista? Mae chako ka sama idwa go kura. Iyudo ka sama idwa go kura ing'iso miyo mang'eny wuotho gotieno nikech kura onge nindo, jakura ok nindi, jago piny ok nindi. Ti sami in gi nyithindo ama in gi jaodi e ot ka miyo, ibo yudo ka kitwa gi timbewa wacho ni dichuo eno nyalo wuok ga wuoka to dhi
to miyo ibo penj ni pokitedo chiemo pokitimo kama mago kit timbewa mamiyo samoro miyo moro ibo mini samidwa wuok mondo idhi go piny pod ntiere gik monego itim kae kata in gi nyathi in gi gik monego itim kaka iwacho ni mondo itim gigi to ken dichuo to en obowuok awuoka obong'isi ni an rawuok adhi go piny in to samoro miyo mang'eny pod nyaka ikwa ni era adwa wuok adwa dhi iyie mondo adhi kokweri to kibidhi nikech samoro ing'isi mago to kiwuok to kiduok to goch bende nitie miyo moko bende kuonde ma gidhiye ka udhi go piny mondo urang kura tiyudo ka ntiere gik moko ma gender based violence matimre kanyo ma ng'ato dwa bet kodi e yo ma ok ber kisiasa koro mago gender based violence mineno ka timre go bende miyo jok moko luor mok gidhi ka wawacho ni ntiere gimoro miluongo gi dhongere ni level playing ground pap romre tibo yudo ka mine mang'eny be bodhi ma gichop kuonde mopogore opogore ka chuo osiro telo mar mine e udigi magi wuotho gi minegi ama chigi nyaka gichop kuma gitiere kaka mine wuotho ga gi chuo tibo yudo ka jok mang'eny bo chopo kuma onego gichopie to to kosiri e gweng'o kosiri ibo yudo kura kanye nikech odi nyaka siri ka dichuo mantiere odi ok mi support bet matek mondo gweng' kumiae anyuola ni bo kawo mana kaka jaodi behave to ka jaodi konyi mondo imany anyuola konyi mondo imany ibo yudo ka gweng' konyi mondo imany baso wabo yudo ka telo ni bo bet mang'eny kuom mine to samoro ok sirgi malong'o kuma giaye to koko sirgi malong'o to yudo ka oko kachacha bende lweny gi ayany gi goch bende moko bende yudo koro gik machal kamago ka ogol tipo yudo ka mine bo beta nikech mosi ka oloch ma waneno gi tiyo malong'o Erokamano Nyaista omimine ten mine long'o kabisa. Erokamano ahinya. Nus dakika wach mogik kwaloro. Aparo ni sama wacho mogik ni awacho ni wapar Phoebe Asiyo to watim gima Phoebe Asiyo mama Phoebe Asiyo gima nowacho mondo mine obed e telo mano ne en gima no obiro kabisa parties te mantiere Kenya ma wacho ni Phoebe Asiyo en rang'is otim gino mondo 2027 gikete thuolo mondo mine mang'eny obed ni nyalo timo gik ma Phoebe Asiyo notimo ma onge ang'enge to onge gik mageng'o ne gi mang'eny nikech en rang'is mane wacho ni mine telo to ka mine bende obede telo tibo yudo ka gik moko pogre nyaka chieng' mane mowacho wapare ka parties loko ni Phoebe Asiyo rule kata 2/3 in the elections mine okaw telo. Erokamano. Erokamano ahinya Easter Chieng' mano jaratije mar Kajiado mabende dhongere ni Kenya Female Advisory Organization. Erokamano kuom twak makamano kabende waparo ling'any maro ma Phoebe Asiyo mabende nowito ngimane ka jagni 92. Erokamano kuom loso thuolo ne wan ne kwaramogo bende kae Easter Chieng'. Nyakol mga juang mano kayo ne twak mara piny waduok kendo saa 3 gi chenro mar uimore ka mwadhikoni weche manyien riti masane nyinga Lydia Uke.